Onagi. Ma and Dwand Onagi. Telo josiasa kendo watu wakodo ya penyisi wanito ang'onge magise timo ne oganda ere kaka gise mulo ngimadhano to en ang'o mabende dagigom timo ne oganda. Ma idore mana e chuny Onagi TV adundo jai. Ma and Dwand Onagi.
samora mitiaka thuluma kenda magoniero kama no madonga yenya kuom kete mana ichunyo nagi TV adondo jaluo ka wakelo ni kacha chenro madono nagi chakra wuok tich nyaka chieng' tich abich wakelo kacha jotelo mopogore kendo kwago mbaka kwada dhogo chutho te wechego motudore kaachiel koda siasa ka ginyiso ni to paw siasa chalo nade kaachiel kod bende oganda luo nyakorom Gajwang' to ni kama chalo nade. Mata chenro ni enan Steve James aka Nyakwar Nyaronyi wan kama kwongo agwero kama madonga nyane obongo nyakalaga nyasach polo ge piny momi wakinde machalo kota gamanie mondo mwachakwa rum chieng' wuok tich tarik 8 dwe mar auchiel higa 2026 nyakorom Gajwang' kaka wuon wan kande kaachiel kod wendo wa mole mwakandie iluongo ni makamu wa makamu mano chairman ma broad base nyakorom Gajwang' kaachiel kod the chief campaigner ma Western Kenya region Nyakorom Gajwang' mabende koro dhinyiso ni to chalo nade chutho kaachiel kod gino mabende wadogo gombaka kawuono en to romo mane ODM obedo godo Kirembe kacha olemo mane mabende koro no nyago Nyakorom Gajwang' kaachiel kod wechego mabende koro osebedo kaluorore wechego mag omenda wechego mag timo kaja mobilization ne chalo nade wan ka gi makamu dhinyiso ni to jogo mano neno ni kata mano timo kacha romo no jotelo jodito kaachiel kod johera mag ODM olemo mane Nyakorom Gajwang' luwe Chuny Onagi TV Facebook page marwa TikTok Chuny Onagi TV YouTube channel marwa bende subscribe Chuny Onagi TV wachako cheno ni yono machalo koda kamandie Nyakorom Gajwang' kete mana kandie nyise ajahera mari usiepi ni kuro wasechaka luongo ni mwachemiwa makamu wa makamu sani ng'eni ng'ama honorable wan iluongo ni people's honorable and elected people's honorable wan jopiny mamiwa mandate to wakawo go leadership koro kawuono achaka agonu erokamano Chuny Onagi TV duond jaluo nunyalo kendo kela ka bang' weche mosetimre mang'eny nyaka nyocha wabed ka kendo yakwayo sa asaya wabiro ga bedo Onagi TV ka every the first week of months Mondays mondo wanyis ji way forward kendo wago erokamano ni wigi ni be mwadhi some budget tarik 11 mbadi chako ting'o briefcase for the second time. That is a history and gima nyaka wach kabisa ni jaluo for the first time in history jaluo dhi somo budget twice janotome last year first mare kawuono chang'weno dhi some for the second time. We are very happy about it ka government nyalo bedo run one of our own John Mbadi Ng'ong'o mane gima duong' kabisa manyaka kunga wachini jomoko ne pano nyalo somo mana dichiel jomoko ne paro no nyalo somo mana dichiel jomoko ne paro kada chiema kada mano some dichiel ne gikedo demonstration mondo kik osome but a very intelligent focused strategic financially stable guy no dhi bosome kendo nuwuotho dhi chuny town ma the first minister mokwongo wuoth street with briefcase mar treasury kodhi somo go budget en Mbadi Ng'ong'o mano wuoyi mathuon miyo mano history mana mulo nyalego owenwa kaka expert nyaka wamiye support kendo adwa ni oganda luo tich ang'wen yoling' thi mondo winj wuod luo kaka koro wacho kisungu mar finance planning i parliament. Yes. Ang'o gini mabende samoro jopiny expected somo budget no gik ma wa expect gin development ndiri manyina no chako loso ka allocation projects mane gisekeli supplementary te pesa mane gise allocate kiny wadwa ni mondo koro ketgi gibed implemented makwadhi 2027 election by August to some roads osebedo tarmacked kendo tiyo maler weche mag uchumi weche mag mafuta VAT koro kata gidwok piny mondo uchumi odog ne jopiny matin weche mag mogo kiang'o weche mag chak wadwa ni reduce mondo japiny kik ne pek ahinya i budget ma Mbadi Ng'ong'o somo kaka oganda luo bende Mheshimiwa Ng'ong'o chakro yiere doken no bende neno ka ukelo na joluo matunda mora mora is doing very well jaluo matunda pogruok moro maduong' kabisa pogruok ok wanyal kelo 2 years kuyo osebedo kanyo 40 years koro biro mos and be kik jaluo rikni gi dwaro pogruok mapiyo en time nyaka kaw time budget bende en gima nigi process ok en gima isome titime sano nyaka okali supplementary nyaka okali gin tendering oti gik mang'eny jomoko neno ni position man godo no en position ma onyalo kata ndiko koro jowa bende nitiere kaka osemako wuot lwach ndiko ji ok landi TV ok wachi ni Onagi ka kidwa ndiko ji tilandi gazette ndiko di iwacho ma private ndika ji kaka ji ka in go tikelo na terone
You don't land the president. Mano timore. That is going to kokotimre tawachini na. Okwane joma ni sirkal. Ininge kada joma setero. Kula land ni kamundu okuni jopena land ni joma ndek. Manu tichimuktie. Majanya kilu procedure te ndia mi wandai, wami urei, wami mbadi, wami atandi, wami odorkas. Jo mane sirkal no kauji. Manyiso ni jo mane sirkal gisete machila ya dek mane no ni jo luomo ko syndicate. Yes. In fact, the department mar super PS my boss na. My current boss has done a lot in security. Seka yijende mang'eng kabisa. But okay ni gimiteri ndara. Okay moro mane maru yugi ko gango mani tingo jigilori cha. Manya ka procedure HR board procurement nyaka kalima puodhi. Makada ka koro kinyire yonge kada mbadi. To ngamiri mbonge. To mitingo jimani tingo mar mu cha to kide santo kare yigi wo kini dibende yakode. But you cannot do that. Koro things are going on. Gik moko duto jowa git kada Dorcas ka min tie mar attorney general tie jowa mose sokan. Moro ne gi ngoyo kagi okune kagi kelo matunda dala. Onge ng'ama ok kel matunda. Tandi somo budget, pesa biro, badi nyocha ko implementation, wanda itimo gik mag rirek, stima ringo, kuonde mantie nyaka ket, gi negotiate go pinje maoko, gi negotiate go jo Turkana mondo mor chuog, mondo wayud megawatts mang'eny, osedhi nyaka Udino, tie gine line ma oko Udino kochomo Ndhiwa, mago megawatts mimedo. They are doing a lot of works. Jogo tiyo kabisa. Onge ng'amuda mondo ride nat matin. Nati rido mana ka pesa ntie, kaka mbade ride. Neno ka koro ride kendo, ugolo pesa to dhi oyawo, mano dongo rido nat. Tarik 31 na wan Kirembe. Very good. Kendo ago ero kamano kabisa noganda lume nubiro Kirembe. Ani neno kaka na take charge from sa 4 kamiela nyaka sa 10. Na offer ni giri luo koro kadwa itu. Kendo that thing was wonderful. Ago ero kamano ni chair lady marwa. Udiso Nyawang'aya, mama mathuon, mama making'iyo tiwen dichwo. Ago ero kamano Dr. Oburu Odinga party leader for the mobilization manege timo. Ago ero kamano Adwi Nyang', Adwi Commander, ago ero kamano Natal Meli, Wandai, Mbadi, team manene kacha te wajumbe, manubiro kajalosa Kinyi Buyu. They did a wonderful work. Our governor Makisuma Anyang' Wadung Meri were there. Luo noriwore, Elda Marwa Odungu Narandi, Odundi ginene President Mari Luo was there. Good team nete. Kamutingo nyaka ng'ane Ajiki kodhiam. No gweyo. Penyi no kethere. Jalangu giwa bunge te. Governor Makaka Mega. That thing was well unified and well coordinated. Well networking. Gicha was a wonderful one. Kendo wako nero kamano leaders mama magichama. Kakani gitimu gima wonderful. I was there from 10 a.m. up to 4 p.m. Makam. In charge more of entertainment. Yes. And not even entertainment. Ketu Jaluo on toes. Makuburu donjo ni toido kage chiek. That is what manama department manamak. And I did it wonderfully. 98.8 kilonewton per meter squared. Things were well. Kendo ngata kada muketo thum ni ubede inda kode. Ubedo sito kale an kode. Ubedo odos jasoba an kode. Ubedo Lady Maureen hani pap. I was fit and fiddle. Yes. I was fit and fiddle. Manyiso ni chiemo maber. Yeah. Ngajane nyaki prepare. Gimolando lumo 3 weeks. Kilanda dungi nyaki bed fit and fiddle. And I was prepared for it. Kindo be angona mobilize glory. Kimiel maber kabisa. Menda be nodoje ni maber kabisa. Donge sa mitiro nyaki yudo menda. Ini yudo mari. Kwani ntie ng'ama ne koyudo pesa? Ng'ama ne koyudo pesa? Ok ni yudo pesa, ok idhi manyiri ng'ama ne kumi. Nyaka iluw channel ma pesa ni ng'eyo nuwuok e ofis, to chomo party leader, to donjo ir chair lady, to lwaro ir MPs, to lwaro ir MCS for mobilization. That was the channel. Manyiso ni pesa to nogol. Yes, to donge wan gi pesa, activities kata tim without money. Indi om ji chage tinga kama kilo gole, jama onge pesa kata fuel matingano. Money must circulate. And money was there, and money was given. Mondo wakara indi miel miandi yakiongo pesa. Yanyal na mielega, but nyakibedi gibo mami de indi bedo flexible. Indi yudu miel na gida pimi modo, ngedi miel ngano kilowari das. Gmiel manine no nyako chukita goma text.
Kokina ngama nungone yo nyathi chuni so ine kineno kadera kode manyije ni dwengi na ngama na ikiparo na duong to waro do you know mena right deal ga wrong person. That thing was wonderful, perfect. Kendo unity mar Oganda Luo was there, including our Kir. I know a Professor Nyang' Nyong'o Ben. Yes, I appreciate what the governor did. He was the host. Kisumu County. Kola Nyang' was the host governor. Marwako Oganda Luo. He did a very wonderful thing. For the first time, I appreciate what Nyang' did in that field. Kenda appreciate. Kenda me 98%. Gimanotimo cha. Macha unity. Idwa Uganda nyakare yore kaka jakom nowe. Uganda kudwa mapogore. And if you are not there, it is up to you. Kajo pinyo wei, don't blame us. For Japan edwa na leaders get that kirembe. Koro kumane dhiye kanini ginyego ni dondri wadwaro midebe. Kike yuwag. Manyiso ni Uganda Luo no biro te makeko kini nyono kirembe you are at risk. I don't want to cheat you. I know gima undini. Jaluo ne dwaro ng'ato tekacha. Bora nini elected, bora nini Jaluo, bora no nyuli kue, people are traveling kata ndeki ni kabiro kan. Koro kani yonge jokushi okoneni kisibulemwa. Gibro they debe give you pay anywhere where you can Jaluo re kirembe. You will explain to them and you will use a lot of money to convince them and to be elected. Think twice. Use a lot of money neja penny ko sene jotelo. Neja penny ko. Okja pin sama ne jotendwa kacha wewe. Oganda Luo ne kirembe no land bo no one. Mobilization nere kaka netime kaka no pange iningeni ne executive. It was channeled pan. Dunga si yobedo channel. Kanye na de channel. Dunga bedo channel from MP to ward level. Yes. Koro nitire MCs moko mano wuoko kono wacho ni gin nowegi oko no komi kata pes mobilization. Okinya lo we ni go you are not intelligent. Samoro in mixing. Samoro wacho weche adek at a time. Kuru kata ko we this no problem. Nyaki low channel. One nyakwa low party structure. The word party structure wacho ni kapele. Party structure nyaki low binge ngane motelo na. Kokinyala appreciate leadership manga to ngame no appreciate mari. Never. Nyaki pam no buri party leader. Nyaki wajini ladies a national chair. Nyaki wajini mjumbe mara en ngane. Nyaki recognize. Ini ne MCA tisecha ko campaign against mjumbe ji. Ticha ki expect mjumbe no mi pesa tim gang. Monin thogego. It cannot work. Your things were channeled according structure mani ladies. Manyiso ni mobilization mano timne gimai apa aneno kikelo wakane jogo mana ok gin loyal no komi pesa ma timo mobilization no wegi. You must be loyal to system. You must be loyal to the party. Fidelity, faithfulness. Tieno Kajwang' Nyakwamba, rest in peace. Fidelity, faithfulness, loyalty. If we found you are sleeping with our enemy in the same bed, you are at a risk. Kuriminjo kisungu tieno Nyakwamba. If we leak or we found you are sleeping with our enemy in the same bed, you are at a risk. Loyal, faithfulness, fidelity must be the first thing to the party. Sana the party leader. Kuri winjo kanyo safe. Gin kisungu mako dangerous. Manya hawinji kacha. Winjo kama kilo ni. Ne wano ka proper. Ngama bende koro ne ojapiny kudhinge ni kara pesa moro no gol nikech Professor Tom Ojienda ma en senator ma Kisumu County mano wacho nitire kaka pesa no pogi. Donga no wacho diere. Donga pesa no pogi. Koro ngama ne koyo. Donga sinyi sigi momio. Kwani gicha ni facilitate without money. Gijo kunen gigirali manjo Kisumu. Mane pesa ugolie. Jine nyaka tong piny kucha. Nyaka ulambue. Jine wok nyaka Mageta. Jine wok nyaka Chanya tor piny Thurwa. Lehanu. Jine wok nyaka Orenga. Kucha dibiye Kisumu kirembe ko kubedo facilitated. Donge nyaka yod bus gupimi dhimuth. Ne kenrali majo Kisumu. Wanwa woko kama nyata to wadhi kirembe. Kaka jakom biro kata kono haya to jipongja. My was Luo unity, Luo way forward, 111, again. Uchila yaku tingo dhano nyaka tinga. Tinga be no sombo ji. Chilo chiel wiyoke. Nyaka tinga maniang ubiro ka. Maki Nyamita tinga, Masara tinga,
Fatuma full network, Migori women rep was here full with his team, with her team. Homa Bay to Kuru Tenya Kapen Sudagi, Penyo Kethereka, Pundo Kaloma. Seattle mail you tinguji Kagima Kethere, Penyo War. Sea Biru, one day you think of the whole world. One yo Wagona Siguia. And the Kora Bedo based in Kisumu. Amabola you through a county, Bendo Page Kaya Koma County, Masian Guy. I don't go, take a cow common. Siasa unge vacuum. Manyiso ni campaigns mora matukoro mobilization ya katimreka korwa dhembele kama. Yes, you have to kude team. Donge ngatanda nyaka mobilize sub county 20 through delegates. Pesa nyaka It is up to you. Inyalo tiyo pesa, inyalo convince, but you have to use money. Unge siasa amigo without money. Japiny moro nondiko ni to siasa mawang kata ODM mane baba Raila Amolo Odinga ne nitiere nokagene ka timo mobilization kama ji ne bira. Pogruok kere kaka biro ema sani. Mai manyoro ni nyaka wa mobilize. Bajal jonge jakom ne dhe Homa Bay to jibiro. Odhi Migori to jibiro. Odhi Siaya to jibiro. Bora ni josere na chopa bana. People are just going there. System what they go sani has changed. The com is not there. May his soul rest in peace. It's not there. All of things must change. This is not the time of Jacob. Jacob. This is time of change. People must change. The leadership must change. Leaders must expect the people to think about again. No. It's not there. You have to go to the people direct and look for the votes and tell them what you have done. Then you go nyogi. Pinyo change. Pinyo duogi metric. Pinyo the digital woodman. Don't wait for no Jacombro Biro where. Mobilization you must do as a leader. And you must take your people where they are needed. Samisete come again needed. Let them gicham gimoro, imigi pigi mode, then you take them back. But Maja was wisdom. Eno kinyal pime leader gimudo. Watch Jacomo Kiyan Waka do work at a wake. To a soil again. Was so near living. You look taken over. We mean a cheer. They call it but the Jaco de Gino watches and Ibero Merama. Kiremina watches and a Jaco fit. Number 10 manager, Sanico Donjo. We mean a cheer to ladies coordinate. Very wonderful woman. Some manager come with ladies, no bed chair ladies. Jineng, you mapping Google ladies. Dakinegi, Jacom no experience, mamma. Let us give her support. Beneben Yangano, Gakayu, no odium no. Ruth Odinga na kwa nane pap. Mano is up to her. Inyalo lungi penji. That's anybody was not there. You are at a risk. Na pane dim ya penjo mpogore ni kajal mabene ne chik ni Jakom to Ruth Odinga en nyamin Jakom. Gini nyamin ko se gini nubu. Ini tiye nyamin ko si tiye odie. Ini dwa nyamin ga ano nyamin wa inge neno. Mani odie. Angoma temre. Okay. Gimoko kidwa you just leave. It's up to you. Siasa onge vacuum. Donge women rep, bado waro women rep ni papkat. Governor Makisumu no chopo kacha yes, ya MPs moko lakini woman rep oganda moko nyalo penjo ni to ang'o mok dhi mbele. Samoro ne en Germany, samoro no ki luonge to biro nyisi community. An na deal gi joma ni pap. Koro samoro no dhi France, samoro no dhi kata Germany weche mag tich. Koro apology neno to ne bi luonge penji. An mano kaya donje. An alando joma ni pap. An thumwero joma nti kaka ni neno nyi papa weche. Okinyalo nyote ne chairman ma broad based government manyiso ni en kare kanyo uonge gote. Obe ena tie. Ng'eny jomoko ndie ma pod ng'iyo what to do. To wan wadhi. Siasi ng'eny ka ng'ato osewuok dhi ka kineno nyawa ng'ato dhi lowe. Just move with her. Don't relax. Obro mobilize to dhi gi ji. Move with her. Inyalo weye kanyo to karo mobilize jodhigo. Ka kinyi chiew to yudo ka ji osendhi. Bende jok mano bire pap ka nigi biro winjo paro ma ODM ni gin ODM kose ne gibira bira nikech pesa no gol lakini they were ODM members bwana chakre sa ngwen ka bet kanyo everybody was ya ODM ni neno kata kaka gina chama te pap no ke orange nyake molasses pap orange nyaka Jairus hospital pap orange nyaka airport pap orange nyaka Tungulu. They were ODM members, ODM delegates,
ODM supporters, oganda Luo, oganda Nagi. Dongo mii ni monde ruaki, okni kao mii ni monde ruaki. There's no problem. Biro ruake na ko kinga jaluo. Okni dhi ruake lepida lipida. Ngado di chuni ruako giman mana ruako gut tamiel melicha ne mi ogut. Aja chama ki ngado denda kati neno ODM. To ki iyo denda ni tete broad base. But kai ki gelo ti yudo machunga. Machunga ni chunyaka. To denda ni to broad base government. Kama William Ruto tota. Kuran tuwe. Ani machunga ki iyaka denda broad base. Paro ni tire ni Orengo ni nyalo bire romono. Ene wadwaro jite, okuno paro. Ne waluongo ganda. Nyaka embe no dware bende. Ne wadwaro ng'ata maluongo ni jaluo. Ang'o mano ka gichopo. Oging ma ging'eyo. Koro ibiro luongo gi penjogi. An tija en lando ng'ama ne ni pa. Tija ok en ng'eyo ng'ama nolewo. Inyalo lewo gi your own problem. Anta donje nang. An ang'e kuma ne gidichie. Nyisa ni joma ne ni pap ne en ng'a kwano ni kate nyaka wajumbe. Nyaka tal miligi, nyaka seneta kote. Oromo $1. Ka penji kanyo to ichalo mager mat. Chal ni ng'ani wang'o yiwu matek. Jila maneno walo kupati. Okaw kumor kodi. Okay, serious. Jaluo is going. Jaluo is going. Join the bandwagon. Don't you hear me? It is going. And Mama Chariembe kakadwaro do buro omako ne gea. They are going. And yeno dakachwe mokadonje. And kikiwoda. Yenya wangaya guburni. Ani ye fool. Bese jaboka nyo nyawangana mi akita gare ni Ariembe kenda. Ogora ni makamu wawa mondi. Chunya kwa mokano mi abasano. Dapte kwa bwana majidongte. I love the so paid mangeng. Kupsuru. Time is over to negotiate with to make so many noise. Nitire chenro mar mondo mio oburu gi Orengo bed kamora achiel mondo giwuotha kamora achiel ka oganda Luo. Onge ka Orengo guburu nyalo wuotho kamora achiel to Orengo dwaro komo buru. Mondo giwuotho ka githo kae. Orengo wacho ni maber nana wuoyo na guburu ka beti chairman. Ka bedo party leader. Uburu bena nyiso ni party leader na emethoe kiki wen ng'ato. Dwaro mukuri. Jiro mi pap bwana. Jiro mi election. Uburu delegate no say endorse. The structure no say endorse Uburu as our party leader of ODM. And he is automatic presidential candidate. And he is our senator of Siaya. Confirmed. Kuro anybody madwaro komo Uburu. Answer yako. Chakumari. Macho sede. Kibiro no Uburu manyaka weni. Forget. Nyisa ne gimoro ka makamu. Waneno ka kweth malinda mwananchi kamotingo kacha Orengo kacha kod joma moko. Nodhi Homabay County. Mbeita. Magi chopo nyaka Sindoke no norwagi maber kabisa ka ji wera kacha wanta. Amota mogi nazi wero wanta pita. Niso ni joka ni kodu uko sango mokutema. Anakia. Gibedo kod wala dwaran kumi. Ere gira magi ketho. Anto ngani chama. Ere gira malal. An gi structure mane Raila wega from polling station. Ng'at ma wuotho kata in kidwa chako wuoth ka julu gano ng'atemi. Ok ichaka no nagi TV mori bungu. Mana kamanya koram gajwan kamora mbara mitaka utuma kena maruwa kie chenro machuno nagi TV med. Mana kete chuno nagi TV sama podwa dhi mbele kandwa dhi kao break matin wadhi modho pi matin kang waduge telo no mara rio to wadhi chaka kachel kod somo paro. Mani koram gajwan nyiswa ni to bende nitiere ulemo mane romb mar ODM mano tim Kirembe tarik 31 ne ukelo na japeny ma bende nyiso ni koro oganda Luo ne kamora achiel kendo wuoth ne kachel kod duon burano ma ODM moto ne kachel kod Oburu Oginga kachel kod Nyawang'ama no governor ma Homabay. Kete mano chuno nagi TV wadogo bang sama chok wadugo odhi chaka kachel kod somo ote mari. Podwan gi makamu chairman ma broad based government kendo longo ni chief campaigner. Presidential campaign. Mar William Ruto 2 term. William Ruto 2 term. Wadogo bang sama chok. Sawa. Ma en duond onagi. Ma en duond onagi.
telo, josiasa kendo watu kodgi ka nyisowa ni to ang'o gima gisetimo ne oganda, ere kaka gisemulo ngima dhano, to en ang'o ma bende degigomb timo ne oganda. Ma yudore mana e chuny Onagi TV, adundo jaluo. Ma en duond Onagi. Looking for furniture that speaks comfort, style, and strength? Welcome to Kolweny Furniture's Kisumu, where quality meets affordability. From elegant sofas to strong beds, stylish tables to modern cabinets, we've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability, and reliable delivery services right to your doorstep. Why settle for less when you can have the best? Visit Kolweny Furniture's Kisumu today. Call us now on 0716-520-294. Kolweny Furniture's Kisumu. Built to last, price to please. Ma en duond Onagi. Ma en duond Onagi. Mano nyakoramga juang kamora maramitira kautul makende marwaki kendo tilano marario tilano mogik mar chendo madondo nagi kawuono tarik 8 dwe mar auchiel higa gana ariyo kod piero auchiel nyakoramga juang wan kende kaachiel kod makamu mano chairman ma broad based government nyakoramga juang kendo cholo kacha chenro mag duond burano ma ODM nyakoramga juang konyiso ni to romo mar Kirembe bende nitiere olemo no mano nyago nyakoramga juang wacho ni kwadugi telo mar ariyo to dhi chako kaachiel kod somo ote mari kinyiso ni to into gi pachi kanyo nyakoramga juang chalo nade kama intiere kanyo to bende wawuotho maber kose chalo nade kaka oganda luo Onagi Republic nyakoramga juang miwa pachi kacha tinyiso ni to ineno ka en gi kanye to pachi en mane. Wadhi kawo kaachiel kod bende pach janeno ka wadhi somo ka to nyiso ni chalo nade. Aneno ka wan ka gi jadero wacho to nokete chenro kamano maduong' ahinya. Wan gi Philista wacho ni ambo kete chenro kamano maduong' ahinya. Wan gi luongo na Odanga erokamano kuom kete chenro. Wan gi luongo ni Peter Zakas wacho ni makamu joma pingo sirikal kia ber dongruok gi chal jomoluoro pi modagi chilo makata welo nitie dala. Very good. Mago joma riek. An gi Adaja Kasagam wacho ni ma Adaja Kasagam kawuok Donga Beach mosna makamu ayie kode owacho maler kaka en Kirembe but par ni gavana ma Kisumu County moluor keno Obura wuon dola. Obura yogo mano ng'ata ahinya. Mano my personal friend, mano is a friend and a brother. En ok wanyal pinge. En gima dwaro to dhigo.
Wan go tale press wacho na winjo makamu from Ofunyo Jerusalem dala maler makamu wache maler kaka en Bala gudu tale ng'ata. Mano ng'at chairman adwi mjumbe ma East. Yeah. wacho ni kendo kete kaka onego bedi mano chuny chama ODM party kendo siepa dui nyang Kisumu East MB 2027 kod Super PS Dr. Raymond Omolo. Mano my current boss. Super PS wang'iyo kode 2032. Ungi kode 2032. Maiso ni ene nyalo chung dwaro lemo mar president. Gin candidate nyaka Mbadi boseu. Mbadi nyang nyoseu. Rei ni kanyo, Tendi ni kanyo, Wandai ni kanyo. Wana kija ngwen. Dhiri yembere. Walo to sewuok. Walo to mare no mano personal, mano private. Ino unge structure ma party. Wano walando jo chama. Maru walo jama cha personal. Wano wakia kita chama ni. Wano manto ngamu kati kanyo. Donge njaluo. Ukubela jaluo. Kata indogi jaluo. Dwara president ni jaluo kusen structure ma Kenya. Ang'o mukwedo jaluo wadu? Kwa kwede, timing marach. Kumara ilose ay kod babugi kanyo welo dwa kod wakadhi kanyo. Mera. Timing. Kisungu wajan timing. Iri group ti advance. You don't just move ni dwaro gimo. Inyalo kere kada nyingi bayo. Kine ti chaki lali di baipi. Party will remain. Leadership will go. Donji chama. Walo kadwa president donji ODM. Ma 2032 jiwok te oksane. Sande bode rute madhe. Sani ikiria ika lost pesa. President ika wako pesa security. Anan mana kirembe ka. Kendo kano mane pop nono gik mabene na timore. Interest mare na kumbi ario ka. Ne waneno ka mheshimiwa Professor Tom Ojienda seneta ma Kisumu kano chung ka wuoyo to oganda ne chal ka gima ok dwa ni mondo wuo. No leo gi ogat. Oganda no ne dwa mobilization. Ojienda no dich. Ojienda ne bodo yalo case maga chagwa madhi mbele. Kada sani yo yalo. Kesi yalo dwa mobilize. Okiwe kada senior lawyer moro ti hand over. Ojienda no dich. So jowa gine kudwa dich. Mobilization no chak wani wiki Kisumu. Koro jogi ne nyaka nini kina mang the man mobilize. Koro jana no dich. So koro gati greu. Nuni koro ngati mawache wachne. Sama jini meeting ngati tingo lwedano. Professor yalo. To ora kagma ma mobilization. Professor yalo ora kagma. To jogo fail. TNDB organization ilanya to jibi believe you have a lot of money. Agenda daily finance okone. Ibiru kawendo, where are you coming from? Joga teach ki tek. Joga oge jobe de ka walo yelo. Okro jala rajli be ya bera to ni kan. Jogi mobilize waka wari wi. Yala disu girok nind. Adwi girok nind, atandi girok nind, rono nind. Dwa sigok nind. Ilosu gi 111 Uganda lu. Senator makan kan. Where are you? Emane gi penjo ko kinen gi wacho donge no bire pap. Papu kibi biro ki kian jo mani papu ko to akan. No mobilize but number manina ya ne dware chon. Okiden jo hekle no ko dware. Jo here to no dwa leo. Kuro ne giti ngen jalunga ma very intelligent umi light ki kiwang ni chaki leo. Okiden no jandara. Nena nagiji. But jo kanete mo njena biro late woduma. Nyo in kure. Okwa mudhe pigi kore ka. Waja no sawa. Tineno ko kanyo modhi oloso rally muroni matuong ma lonche. Mokao piny dhano nyamo yogat no leo gono. Pinyo pisa ni oken mara ila ja yogat. Yogat ire yogat. To mano un kaka jotelo. Ere kaka bende oganda kata mana jogo ma kongen nyalo ng'iyo ni mae ng'ama kao piny ng'ae mkech koro kin gi pesa e koro kaji paki. Mokwongo en party ai pesa. Dongi duto gine party. Tok pesa to party, pesa ki party, kutem. Be structure ma party. Be iwogo ode kode pooling session ki konyo gi weche ma gidwaro. Their duties kata gik ma gitimo facilities si facilitate. Usine na ngama ni party to nge. Party first. Party ne midhi bageni go national. Kaluwore gi kaka professor ne wuoyo chal ka gima noko kete team mar chano no ditch no representative mare to beti team ne no kete no ditch kada sani dongo yalo to wondo gini kubura mara ka chakwa team rule kuro kaka an kai dongo ora makamu the representer kama jawago beti
timigi 100,000 kata 1 million. Mano kende mane makosa manotim. But he's a good man. ODM chiwo tiket mar governor ne kumga kaka unene. Udhi election. Nomination ngamoyombe mimio. Dongoron wanago, mano ora, aduma wanago, menta na, jenda wanago, wakili na, gura mangata, ne independent, dwasi, nyaminwa, nomination ubunyo sewas. Let them go to the people. And jomadi nominate gigin delegates. Manina any pap. So look for the delegate, don't look for leaders. Look for those delegates to nominate you as a candidate. Korea kibro dhiri jo painful voting. Very simple. Makamu isebedo Kisumu ka ndiko mdalo mang'eny kata kuom higni mang'eny kendo iseneno leadership matimore achiel adek non kacha gi gavana mokwongo mag Kisumu County moluor Ranguma kaachiel kod bende wan kande kaachiel kod Professor Ngiri Anyang' Nyong'o. Oganda moko osebedo ka golo kacha paro mopogore opogore ni tend Kisumu County ok osebedo ka tiyo ne japiny e yono makare. Tich ok inyal tiyo ne japiny ka pesa national. Pesa nyoro yaka tendi yo allocate maber. Mbali this some budget 420 billion. Pesa sega bedo kama biri county ichulo go mna wage bill. To gi jotich. For development fa pesa tin. Adiera ma ji ok dwacho jo daga kia ngo kia koraf kia cham no. Wage bill is too high. Ima very simple no tamu ji winjo. Kata ane ma bid governor san to pesa kukilna. Nunga chula jotich to mudo wala so kata teini mag street life. Wachuru. Ini diti ko pesa maonge. Ukitiyo pesa mukiri. Nyo yakatendi mbadi yo allocate. Eumyo bete serikali be. Eumyo wala ndu Ruto tota. Sani kwa tendi jo so allocate ni pesa mane prime minister dwaro. Mundu kill devolve fund. 420 biro ni county. Kwa yaka wanyalo penjo. But for now pot pesa mabiro ni wage bi. Ichulo jotich. Public participation. Kuro project pesa dhiye matini. The pesa mok nyal timo gima ng'ato neno. But our governors have tried their level best. Nitie changes mose timi Luoland kanya kane maber gi devolution. Mang'eng. Mar miyo ji pesa ma direct ema pudong. Ng'ato dwano yud pesa governor ye direct. Machato da. But dongruok to gisetimo. Giseyawo nderni, health facilities, Gladys Nyawang'ayo osegero ondowa ECD ka ondowa kaunta ka tabal. Town kosetime kwer piny. ECD teachers or sending. They have done a lot. Health upgrade hospitali, referrals again, X-rays. They have worked. But the money man national ematin. National don't get 85%. Kami yakibed loyal to national government. Mondo mudo ya bendi chakumi. Kore executive national kiloni project. Iri wogumari mumi mateno. You are ahead. And the Luo se bedo chien for over 63 years. Kasi the candimantie lock one position. They don't give us our share. Koro nyoro manyuma Ruto ni maro koro ayu dedo koro patente. Because ne nyocha wadonji broad base. Ruto ni be mo parawa. Sirikande muste bedo as for 1963. Ose bedo ka first state jalu. Jalu gi kedo na no position. Pengo to gi chiemo, pengo to gi gedo. Sani ki di central ungendara kolos kagindara melos enam lam korwa koni to kipanda rabi olo maram to jipama pama ni timu gima pokelone Kikuyu kujata unge ndare loso nyaka madhi karej dhi kahawa jogo hingo wa chakre 63 kwa gaga opposition woduma en long term. Bedo gi jotelo mopogore opogore kandi kendo giwacho ni jotendwa ok tiye yono makare ma imbe ndalo moko acha ni nyisa to kawuono no kiwacho mopogore. Onge ng'ama ok tiyo makare ting'ang'o. Tich en pesa. Tich en allocation. Eno ka president Ruto nyaka jadon. Okelo no projects mang'eny because in pesa no national. Neno kokelo referral Siaya, stadium utieko Migori, stadium utieko Kisumu ka, referrals ginene. Masone projects gin mana mag national government. They have 85%. County stock ti onge gi magiketo. 15% cannot do anything. To suru magi choko. Nyal konyo. Usuru konyango. National government, health no, department ma health. Okinyal devolve 15%. Mani riambo. Mano jakom wacho gigo pele to kuwinj. Take a lot of money, Kera. Nderni mag Kenya Road Authority. Take them to county. Jakomo iwak nyaka tho.
take the money there for the governors to work. Gidwa tiyo gango. Gida data ilando gidhi seminar. Kuchopo misodwe you pay people. Gikma dira go tamu jiwacho na ngoma jiwacho na mriambo. Kata inima kiti governor. Idwa dhi yudo pesa ka. Nyaki dhi bed loyal to national government. Eomi allocation ni neno kakuro Ruto atandi giro kako ganda luo. Nyo atandi kaka ngamuso economist. Nyo dhomo kisungu te. Momedo ni jogo pesa. Kuro nyo wawe yudo pesa sono. Ruto newe miwa budget chair. Nyo dwa yudo pesa. Pesa nupundo dhe na kocha. Umye joko hewa. Joko wana affirmative action. Joko na hewa. Joko sewe jaluo. Jaluo sewe ko problem over 63 years. I want to tell you today. Jaluo se sandre luet jomu paro. Maruto ni manyo rescue. Let us support him. Indo wawacho no kidwa bedo president. Ka Jaluo dwaro president to Ruto ema mewa. Nobody else. And we must support him for another term. Kibaki no re term ne marariyo. Uhuru re term marariyo. Kibaki olando gutieno. Kada ok term marariyo. Uhuru nyore ya mane ka Raila mulungu. Angu mama rago wacho no Uhuru Raila yombi. Neno ko Uhuru re bo chako doka another term. Angu mi Ruto ro gidwa no the one term. Kwani Ruto temang. Africa ka unga mose ka the term achiel. Manyiso ni kata rigging no nyalo rega. Gikmoko gimama kada ini riga tibedo chairman maro nagika. Idwa ni bedo director ka kirig. Iwe ni jogi bro go ni kura. Bro rito kura bola. Idwa jaja jakom ka kile na kao bro de besi. Magina teri yero to gedi yomba. Gikama kaogi. Just take leadership and move with it. And director ma bro de besi. Reye momia. And presidential campaign mara is 2027. Reye momia. Kulungi yero kunde ko togi maya. Ina nga to bibe de yombi ya nga mok jalo waju kiwacho. Nugo ogihere. Gin self-centered people, gin egocentric. 2027 yiro mar ker nyalo bedo mang'wech kabisa. Giesa ne wacho ni jomoko wacho ni pok jalo mabende nyalo chungi William Ruto wuok. Wano ka Rigathi Gachagua bende koro temo matek mar neno ni jo Mount Kenya ka oluwe kabisa. Wan gi Mount Kenya, wan gi Nyanza, wan gi Coastal, wan gi Nairobi. Mago counties mabende giketo kamoro achiel. Nyaka president bed godo mondo mi one ni en gi kweth maber kabisa. To king'iyo sani population mang'eny mowuok oko mago kura bende gin vijende. To kweth mar Sifuna gorengo gini kocha chal ka gima gin gojende mabende koro luwogi ahinya. Ma bende neno kanyalo kelo Gimadwa na kunga nyisi ma iweche miyo mang'eny kiang'o. Wan waonge candidate. Wan incumbent. Kisungu ne bed kiwinjo. Wan incumbent. Wan wadhi mbele gi tich nyaka 2032. We don't have any opponent. Opponent are still struggling. We are ahead. Kage riwore position chalo I don't know. Time is over for that. We are going unopposed. Ng'ikruok nyalo bedo kanye ne ker. Unge. Marang. Mano no yudo telo no. He's going to get the leadership. He's working. We are going to confirm him. Give me one election one formality. Any year nyaka tim after 5 years. But the incumbent president is very dangerous. He has the resources. He has intelligence. He has people like Makam, propagandist. You know what is needed to be watching. We are here to say that. We have Mbadi. We have Wandai. We have Atandi. Luland kawan gal to this. One gubur giwajan to time is the thing. Let us meet at the ballot and let them bring their candidate. We will meet them. What is your candidate? You go 11. Time is over. One in incumbent, what defend? So ngama defend. It's dangerous, defensive. And nyake tangni. Nyalo lande kadaga podu upayuka kuruma nyu candidate. Joka ni candidate karibu 70. They don't know who is who. Tidwa go le teacher di. Kino some budget. Dumira boro campaign chak. Kino some ka budget tichangwen 2026 2027. Kise winyo gimoka ngat ko kidhogo ja budget. Kinyo kidhoga tandi gumbadi. This budget is for 2026 2027. Nizolo government osega donjo 2027. Government is ahead. Kuro in kaka stative.
ini mapod in 2026 tich ang'wen wan kaka jo government wadonjo 2027 to kapok ugolo candidate at that time what are you waiting for mondo wachak puthi dent candidate uno kubing'eni golo candidate ni to wanyisi gima candidate ne ing'eni gola candidate ni tip to wan kaka wan wing ni wanyisi gima candidate no wanyisi his failures te wadi to be and 4 of them kaka gichalno Ruto kod giswa kugin joma Ruto setiyo ng'ama nyoja hinyo ka Ruto ne ng'ana onya lego kigune rest in peace mane commander mane ma tactics ne nyoja Ruto kia agenda ne gimo dwa timo ni kia but magi miwacho gi magi Ruto setiyo go magi Ruto the loro dingwen don't waste your time but don't waste your vote oje ni non mitera beungi Kalonzo Ruto ng'eyo matiang' nyoja gitiyo ko uru Gachagua nyuti go itoke ka oyino rutageri ere kendo ng'at wachna moro kendo ka gichungo Sifuna bukusi no kura bichugo Sifuna nodhe go kan youth miwacho go tet pod kada registration otamo gi ng'eng do gipeyo alini go pande na bro the cow tichedi ni walo ni gini jensi to ere ID loro gi kata ni hall bende no karali mabende gin go cha bende gin gi oganda macho oganda mo kenyal wacho rally my incitement piny mora must be more incitement rally kisungu no biwinjo underline the word incitement rally incitement kada mna nyanga yo kikelo rally kada nyangu ngi rally but wing my incitement unigiji kubgi incite poko timo ma poko gero cho poko kelo nu pesa mar women poko me empowerment winjo gik mababu penjo ka mani luoni incitement political rally aido johero inciters joma inciting at against a leader kada insani mobilize joma the incite ni sai chamo pesa nyo nagika idine ka kan ga namba mwingi bajoma diwo ko gina nyiri binero gibe support dillawi woko ko me oken rally iluoni political incitement rally dong mana siasa ito inside go tiwa nene joma inside ji oktelga anyang do ne ji inside ji ka do tiko 10 years ifada nyari ngama poko dhi rally majingeni eno biro kama ji fiwe to wacho kisunga dek tena na gavana ji to kono onge okidhi okitiyo he's doing his last term my dear don't deal with incitement rallies majipongo Idhi winjo so fona wachango rengo do wacha koni jogo dhidero joka kura to korwa koni idhi dero tip jar ga jenda man ini nyalo dhi rally ma jogo kunyisi rais en ga giga ga siasa mago Ruto kia one term kia Kasongo kia sa kia ng'otito de utieko what next nyaka jomarie kaso funo kuduoki Ebola kiketi kia quarantine gin gimoro mutucho gigo e ubi unu wacho ni mondo kete it must be there for safetyness of your safety idwan kikete nango it must be there for your safetyness kakoro gimoro bwogo wakati teri kan kete okrach but koro golo jotuma Amerika matuore kocha kelo Kenya but Amerika go machiedho gini ni pa machiedho ja Ebola da gichiedh gi kono kwani chiedho gino ji chal ko koto kucha idwano geng Kenya Amerika ka Kenya moon magengo gimoro ma dedon you know giwuotho dend covid couple al 3 days ukimi sani be gini ndego ilo America no ku wi to pachu wi bwana America no nyakibiri wero nyalomo nyaka president buro wacha na utigo nyaka president gi chiegi odhi chwate wi wol idwa no tingwa mi be lor giri ma onagi walo America super power ngama nsani luono Donald Trump ngama wi ngata ma kawaida Steve ni jechie ukawi gudhia Indi buki boko gire ma Ebola no podi pengo. Wacho nothing bwana. Siasa no power ntie, mano super power. Manyiso ni America bende koro control piny Kenya mo uno kunyal Kenya America control the world. Bwana somo kanyi. Koro Kenya ena na kaka sablo kiso. Baja control the world. Kenya chal world. Mare MCA. Kernegi pa mawacho ni bwana wano kwadua gini ka. Kato be negi ndiko gini ka shkesh jo pinya okudware. Mondo ome gijaode. Japiny tonga. Japiny you must lead, they follow you. We wacha na japiny lead. But you are not a leader. Kata arvira ndio japiny tiemo okudware.
But I'm leading them. I don't care about your mokdwa. Your mother are begging. Anango mina no kan makamu jana makamu zinje ka ba posa. Kage ba ori ki wa ko je la nigi nyiuni. Sari ka kar wa ko le ye momia. Oginda kumigi. Dongere no ngina tiyo kada sama wu ka mwake. Koro ko nyeo na soksi ti wa ngwi. Awuth duk talando ga. Koro ya pintonga. You must lead ya pin follow. Wetelo jo pinyo wetelo ni jo pinyi sini kiki kel gino. Nda di waje ni kika kelo ka kinyo tudo uji sini jatelo ere gima ni kelo. Antuni yoko wato kala onge ni ku prepare. Uja ku penji. Kidwa ngeni gi confused. Sani okwen ki kel gi jabru kelo tuo. To ka tuo go ja Kenya mo kuri tero kan. Oja ko yen to kata ni nge choni los gi. Bwana. You lead, people will follow you. But let we get to your opinion be full. Kada ja komni biro kada waje bana mayo mno. Inafuata hapa. Tulishapigana na watu tukaona tukaenda demonstration watu wakahaka dunia mengi. Sasa tunafanya na hii serikali. Ni handshake ama broad base. Dongo walwa. Banki rembe angoma tire maro DM. Unity. Banki rembe ni unity. Wangere jikoro ngene ngata mangatwa maja chama unity marwa wadhi kubur kagiladis ka president en channel moriere Ruto tota under the agenda kacha nen mundu nyisiji Ruto doka another term mwadhe miokula after kenombadi no wanyobe after that term koro 2032 wado Ruto be koro maklwet angi ilongo ni Derek Wood Kisumu wacho ni mai Derek Wood Kisumu mosna makamu mano Wood Siaya mawie leo ahinya amor mano Dennis kacha chaka nyane kapoko tiko chino nikora kwa juang porono wanakacha gi utimora mora kandie nyane kapodwan kagi otenya kora mga juang medmana kete chunyo nagi TV dundo jalu nya kora mga juang wankande gi makamu mbene koro miwa kacha pache kako pare gikako nene nye koro mgejuang kendo siro kacha chinro masrekala winjo kwa wacho kacha ni en mana 2 term. Yes. Mane mwadhe kukingatu wondi bewe wacho no 1 term tokura tokunego ni Ruto. 1 term yukikuye mnego wainige Ruto nubwana niwa mi kura to wano kikonywa en 1 term wani wagojo ni baba amulu unya lego kuro sani ya kwa dhego ni Ruto 2 term kaka president kalo rek project mwasene and we will wacho ni ngene Siaya women rep ilu Dorothy Ohinga sani odhi kelo bura maduong' kabisa mar widows empowerment my international community emo the launch Siaya by next week or next month kaka women representative kendo kaka women leader madhe kao Siaya kinyi kabisa mano nyaka wach kama ndo jo Siaya ungi ni Doro bi ubiro kwa songa te widow empowerment malich is Siaya launching ma international kendo kutieko kanyo to enwa confirm as our women leader of Siaya adi benya sinyi ka Kisumu East maonge gimo wacha kwa uwe mago ji nyaka ngi mago jo mowan go ichama mutu mati omiyo gima duong Steve and Jowan must be prepared for this election mar president total 2 term no nego ben everybody wache sani jomo wacho 1 term kunego wache Luland kama go dhio wachi Kikuyu kucho ka be wacho 1 term to gini serikali niso ni giwondowa omiyo wan Ruto 2 term for us kako ganda luo mondo wayud president 2032 we must support Ruto mondo tiek term ne onge ka Ruto nyalo dhi term achiel e Afrika ka to nyaka Kibaki mane mamia loch wheelchair no dhi tamare uro dhi tamare to Ruto ne mano mi gibedo president jogo koro Ruto no bedo 1 term nan uchumi mineno pekni mbadi temo deal kode kabisa economy mbadi kako somo planning finance otemo yore te don ne wayudo ka gope president ne jalo uru gidi mano kalo chien uru Kibaki noketo subsidies iweche mag chiemo makori wen piny yo to kara gope giketo double koro mbadi gidi temo reduce gope sama gi reduce gope a common man must winjo mate winjo kiwacho no chumi tek sirkand Ruto ko gitemo reduce gope mondo the piny mondo Kenya we bedo gope ma too much mano the former president koro Ruto tiyo tich machien in kaka Wood Siaya governor Masiaya usironga governor Masiaya sani ngama acting speaker
En kub governor mamarwa manyo watiyo go maluoni ji en koro dwaro rais. En osewe governor. En koro en party leader mar Kia party mar Sifuna cha. Rais bodwa no kaw. Koro dwaro gik mang'eny. Koro siya weyo. Speaker ma koro act sani. To yiero to wadhi dhi gi speaker go dero go. Gidhi romo jare. Tuo race. Uchieng David bentie gin adek. Koro kwa tieka gini miluongo election tip mi jodonji debe. But for sani to Kode is the acting governor of Siaya. To gitiyo kanyo deputy governor mabili nunu duol. Senator umionga. Ngama wuotho Senator duburie mwadhego. An pod an go buro dinga. Kuburo weyo tadhi ir Rasanga. Otimo oversight maber. Very nice. Kendo maja ngama somo finance daktari. Nugu doctorate gi million physical science. Buro mina chieng. En ko weyo Senate ta support governor. To Siaya chube tich tire maber. Donge MPs are working. Chanda tiyo. Atandi tiyo Saidi Elgera Lego sani. Skunde tegen grofini. Tani Meli. Chende is doing his in Wioma. Mbangane. One day I know when Moses structure. David is doing things. Siaya is working. Elisa Tioka. To Siaya chuniri wariba nwana kagi goli office gichagi golo godo dongoro. Okulo wale standing. Anegi gola anegi stand guburu. Nguri gola anegi stand correct. It is up to you. Interest. Kuro neno ngamu succeed. Ka succeed afaula. Nguri ko succeed kumaginti it is up to him. Gini an interest. Sasa isiki songo mukwi. An interest an kuburu. Interest nguri no correct. Katan korango ben no kana gitimo gima kare. Agilal. Correct ngonge structure. O jod buro lal to embe nguru bolal. MCSO lal bolal. Mano lal. Gilal. Gin ki pejo odiem magin tieti luna. No yer gi kan. Delegate neno ko yero buru maber bo confirm ginya wanga. Gino yer ga. Gino gi wodhor gi jo odiem maribe. Koro yiri dhi kare billion tiwe structure. Ruto bok jal negotiate gi joma uthi pap. Ruto dwaro party leader mar odiem. Anyang dak mi tich ka. Marang. Tich manyore yo miyani keda dwaro tich county. Kan national ema miyo county pesa. Anto kinawa mangi county. Sondika i national. Project mama national timo mangengi nyeyo. National ema nego pesa. Edi mutero pesi county. Koro jo county ugola to national okawa. Ngamu succeed. Donge an. Donge ngama intelligent. Ngama somo gini ni bwana. Ngama engineer by profession. You see, you're going to be what is the term of engineering? What is the term of engineering? An engineering is a technician. So what is the meaning of a technician? A technician is to technify his technology technically. And you go by a plumber. Kuri technify. Yes. Your technology. It technifies your technology technically as a plumber. Mano bingena angu iwi ka ningena jepi. Hot and cold ba ya lori woni bi lukri male. Wosa and bisen go ba wi ko siwa na politician. And chief engineer yomi onalo warai. I was engineer by profession. To one engineer madili gu chumbe metals. Kuro jo Kenya kane engineers ginario en anagrai. Nyen engineer na ga mano jasiasa. An ka lonyo lewni gi bar wako overall. Ticha ka sakalo wok pima liet sama beti. Kuma pino ay liet no han mangi. Atimo ni mixture. Wan ga sawa mixture. Wan ga water basin, wan ga bathtub. Tams go be kuri winjo. Wan ga nandre tanabal. Wan ga sawa rose. Wan ga instant heat. Ngato nyalo penjo niere kama niselose ma ji nyalo wacho ni mae mana los. Od nyagudi. Od lago ma make contract. Od nyagudi ma mulimani. To ngan matwepi. Uchieng daima former MP Nyakach. Mambuleo, na mtu wene saa malu wakoreko. Rasanga, na mtu wene wasan habese nego. Na mukede ne loan instant tank, storage tank up, inlet and outlet, feeder means, non-return valves, gate valves, ball valves. Mago biwi jo tams. Nene gini viyakate. Ti wewe utijino. Gile pesa gileo. Siasa is very fun. Maga poliga iko tenda mange kona pi. Siasa kaya nero kaka miel kaya diseyo na toa. Idi kipa very fun but mano tudunga dungi bia. Kata oda katema plumbing kenda. Dalana.
Arwako nyasa. I just fix things. Manyiso ni engineers onge pesa. They have money, but it is taking too long. And give me a process. You go quotation, then your material, you do get you, you sign kiago. But equal client material. Client be equally material go. You better go problems 24 hours, but you have a lot of money. And the person may not struggle, but it's a good thing. Go pen give me to go konya look you nyakati. Go siasa will go. Kata Anthony don't go live 5 years. I'll do my things. I can't tenders. Ma unge kambini maini loso mar plumbing ni. Nyanza Builders. Nyanza Builders sana. Nyanza Builders. Ne NTA. Pudana na got certificate na renew jitutio. Kaya wido tenda ba miuji. Kambi ene na ti lakini unge physically. Ene tiyo sama ticho wu. Sama ngadu lunga bwana fi check na order ni agere. Kambi chier. Tucha kuchier ticho lata. But I don't want to waste time there and go siasa dwara. Kora we funde kan. Emi ka hizi what is the meaning of a technician. Gorija Peng Wodra Burwacho ne chunyo nagi TV most awinjo makamu maler kan bus park kon makamu ni Ruto one time. One time ko teme ne ku go chi Ruto. Oka kaka one kada 0 time. Ruto did the land. Ngamo time wacho one time. One time ko he didn't vote for Ruto. He wacho one time to kuni go chi. Why are you saying one time? Gimukuye mwache ni one. Ku one time Gachagua mawacho. But Gachagua na right mawacho ni kupeno riembe. Igimane giloso. Kori konye mier. Ingen tiki moko bwana ma Steve. Akwajo gino nagi TV. Joman ka you should understand him. Ka ina luo. Inija luo dier manyuolo go ganda luo. Kaka yin Johan Kirembe. Why are you saying about one time? Did you vote for Ruto? He became president without your vote. And he convinced us to me our ministers mag pesa to make wa vote. Kono nyaka waduoko lwetwa. Okwa wach ga Ruto be. Ojo ga no konyowa and we did vote for him. Kono he must go to term. Kisungu was very simple because he kecho konyo ganda luo. That is the thing. Oknika chober. Ber wan wakianga maber diricho te nyaka Kenyatta go ne richo. Uchumi okawi kara winjo okni wagocho ne nikecho ber. No. Any one of our own. Gima to tek lakini kecho konya wanwa meyame. One of our own chal jadala. Kata ino kwenya luwi yo nagi TV ka. Tuwadhi giri ma VOJ kinti giri ta. Giri jogo ku giri ngata nyinga machari. Koro wawe giri wani mondo kik wager. Ang'o miya biro ka. Geru mondo jomoko pendi kama makamo dhigacha. Eni luonge nang'o nagi TV. Mano girwa. Adundo joluo. Let us go there and gero jo machal Steve ka. To kaka dia nyiso kana gir Steve chagen gima fake kadhi kwe jo kananda. Am I helping you? Gima nyaka wawinjire kata joluo kata joma winjaka. It is not Ruto ber. But it is okober to konyowa. Wan wegi wan weg pesa. Wani jokun. Anen sane jolango. No ema no dere kamiyo Ruto president. To sane gini sitting room. To wan wechi di jokun. Kuri yudo ka Faruk bet giri ni sitting room. Ruto ni sitting room. Mbade gatandi. To ni kitchen. Gingadu tungu nyanya. I tindi chaki wajono nga mopeti sitting room ja. Neno one time. Mondo jo wako ngado nyanya. You are giving. Kusini wa one time nikup kichkai. Jaluo kone go gimoro wogi dhoge. Kendo rally no. Ne jaluo wacho one time kana nutingo lwete kama. Mano ngamune go witipi. Manam dhego. Ubokia gimowacho. We voted for Raila. Overwhelmingly. Kendo jakom no yudo over 9 million. Manyiso ni mbele kanya lo chwadi jo mago one time. That is wrong. Iwacho nga. Kupan ka kori wacho na edi chal ngama inside monda hinyra kin adogi lwet kikuyu. Ngamune go wacho one time kabisa. Rigathi Gachagua. Kiwache diri. Ngamune go wacho one time kabisa gin jo kikuyu. Gi vote for bwana ni. To bwana ni odamp gi. To boko damp gi. Omegi ministers mohingowa. To chako kao chuny kama gihero ga. Economy. To miwa. Gima nego kuyu momi Ruto rach en jaluo en minister ma finance. Gima nego jaluo ngi. Moko nego wacho na one time. Gimi wacho no. Yes. Ne gimo miyo jokonango go one time nikech ne gi campaign ne to lokore ne gibiro joluo. Yes. Mano
ok samore kite onyalo amba wanyalo gone kura to kochopo 2027 to chako lokrenwa but nobody we can vote for him. He has demonstrated he is a good man for us. He give us prime minister. Kane podingi mine na ka initiative. Kata nini SDA maniti leme na kia. Ruto Kalenjin people voted for Luos for the first time in history. Bombe wa prime minister. Para ino rengo flag. Security na ya berio. Miko hoja kom kadonji airport. Kamani maomi. They voted for us. 99%. We have not voted for Kalenjin. I want to tell you the truth. We have voted for Kikuyu several times. They are not voting for us to become president. Why are you telling us Ruto will cheat us? Some cheat one of the band. Let our people work with opportunity. Just say that to but kangi ya politics is history. Yo lango gi Museveni ka konyo. Muini manomi wa PS. Muimi na ni manomi wa ministers to gu PS balo yugi ko gang. Muini. Ano ka wan gi luongo ni Okinyi Reagan wacho ni waol gi ng'anyo. Yes. Ing'anyo silwa de timona. We joko ng'any. Joko we use wa fo ng'anyo to gin gi nyamo blo band. Kata ng'anyo menyono mar transport. To nyogi ng'anyo kendi gi bagi sense day. Onge luo land ka ng'abro ng'anyo. Kidwa ng'anyo ng'any gi nyithindi. We must support Ruto. Nyaka waduok lwetwa 2022 Ruto. He has done. Gisetimo nwa timbe dide. Moino mi wa PS malo yugi ko gang. Moino mi wa minister dongo mamugi. Ruto nyomi wa prime minister. Na ilo rengo flag. Red carpet. Bodhin wa hig. Owangu ji ona wa behalf. Buacha kweteri hig. Kidwa nginu animo kwariye. Kuseteri hig uchako duogo. Ongada ora ko odo bedo president. Owaje ni jalunya kane chaki history 1963 kama kamu nyuli. Pok no bedo manisa ma finance. Badi bed kanyo kiero titigwi. Wandai kene jen mutingo money. Mage transport mukuye maloso ge economy. Wandai bed kanyo tigwi. Attorney General jaluni pokoneno history. Omiyo mna mama madorkas mawiye tiyo. Inti chaki wachonwa ni mondo wawe go ne tutam wagoche nga. Team midwan wagoche ngo tiemo sebedo ka frustrate wa. Ade waje Ruto en one time Raila Odinga nitie mana do wije dongi mana be. Ki waje mana da wa wije no wadoga doga iraindwa manene gi mayo ni en one time Ruto. Mando ki waje da winjo. To bat kada Raila nada convince kinti. Let us support bwana ni nyalo mi wa president no mi uru president. Ibe nyo mi wa kanyo prime minister Ruto se mi wagi mang'eny. Omiyo uru president ochamo to tam. Omiyo Raila prime minister no chamo 5 years. Nyo chako mi wa minister ma finance. Wadhi adhi akodi otiek to tam neni ayo dhi oting'wa. Ni ada convince Jacob. Mondo kachopo 2032 to koro mak lwet luo. Kabila konego tela ariyo to wilre. Lango Kikuyu. Kabila moko nurit karang. Ma on kaka broad-based serikal osewacho ni Ruto en to tam. Yes. To bende ODM golo ng'at madhi. We don't have a candidate this time round. Jalop ne wacho ni deputy ng'ama deputize Ruto. In fact deputy angeti. Mondo wayud kuyo jakwa wa Kithika Kithuri. Awacho ni kapile to kimi. Osanu se yini Kithika do. Yes. He must bring another vote from Joka. Joka be ngeno nge power. Kigolo Kithika Kithuri kuro. Te kao ge mage dok opposition. Oburo we mano sane okodwar. Oburo is a senator. Odwara. Is a senator and party leader. Sane okodwar DP. Midhi gukui. DP dhitema. Kamba ade mamiyo nyaka DP pesa. Inti wachena DP. Ka DP ti president dwaro pesa. Ogocho nga. Okinyisa isa japiny ni Kindiko wacho no konya we kom no umbo wacho no karamano bede ga bede. Okwe kom. Wano kutijwa en dhigolo jomane uketi. Those people voted for Ruto. Winjo ngane. Koka mana. Jogo nogo ni Ruto kura. Okwadhi kuro mar loko kabila ni wabe wariembo ji. Gima nege gono bwana jakura japod giri men. Kogo kawadhi sani yiero mok gigono wakura Ruto ni right magolo Kithika Kithiri kapok wasidhi yiero mathati to keto kido bur kata Gladys. Mana kamano ne koramwa jwang. In fact position no. Kata wanda idware. Ma deputy. To gnyame Sani pod wa negotiate. Wang'iyo the number of votes. Kikuyu dwa miwa dikwa miyo Kithika Kithuri. Joluo dwa miyo dikwa miyo Wandai. Joluo dwa miyo dikwa miyo Gladys. Joluo dwa miyo dikwa miyo Rei. Joluo dwa miyo dikwa miyo Mbadi. If we know that Joluo bro miyo 2 million, Kikuyu will bring 3. Kithika will remain. And negotiation.
Yomi wadhi negotiation table. To komiwa minister, watamre digi, komiwa Kindiki Ko ka orengo bedo deputy mare. Marga. Ruto. Ere kura, ikawe from where? Ikawe from pap, kamulande sufunan. From which structure? Bwana, ai gigo bwana. Siasa moko ma luongo jomine na wika thoko sa. Dong manto nyatimore. Timra, but there's no vote. Yawa. Ere vote. Gini ena matter of kura. Emo mine no kwa wajiruto ni miya Kindiki Kituri kanyo. To wani medwa minister yo ibi mag badigi. Miwagere kacha. Ingene siasa en gima bende ji nyalo wuoye. Ruto nyalo neno ni to kara kwelcha we akao kara Sifuno be deputy mara. Makuri. If you tampered, winjo Kisungu no. If you tampered with that post of deputy president Majo Kikuyu, you lose those votes of 6 million. Kata chielo kideyudo. Kata Raila noyudo 1.9 million, 1.6 because of math. Don't tamper with any Kikuyu's vote. I'm telling you the truth. Kura mari kia western guluo Nyanza. Ni wala. Kuyu kura kangamo bagli sasi. Togin two-way. Kagachagwa koni kingiyo na kideyudo yango. Karuto kideyudo yango. They will vote nangat keno kingeni Ruto do. Gichamu genewi. Mana kamane koram gajuang iwinjo kaka makamu wuyo kacha ni ketsa akothul maken magoniro kamane maduonga ahinya ne wan kande kachel kon makamu kendo kwago mbaka koram gajuang ewan ni to olemb ODM banki rembe ne chalo nade winjo konyiso ni gino mabende okelo kacha ni koro oganda luo oriore nyakora magajuang iwinjo kacha ndo chal por nyalo oro ote magi Facebook page maro Chuny Onagi TV, TikTok Chuny Onagi TV kato wibende kikwil ma subscribe channel marama Chuny Onagi TV ro kamano ne joma bende ne to kamera kandie team marwa kanyo koram gajuang kande kachel koda ilongo ni Jen ero kamano donga yenye wan gi Maureen ero kamano kachel kod bende wan gi ya picha marwa ya kandi ilongo ni Felix Omondi mabendo tiyo kama tech mano ne chendo ne uchoponika mara mentiere kawuoke Chuny Onagi TV kachel kod Medusa machendo ni ilongo ni Nelson Mandela Okore Ward of Funyo Jerusalem Dala Maler kama ne tae chendo ni Enan Steve James aka Nyakwar Nyaronyi wan kapok watieko makamu nigi wach ni mogik. Kamano ja Chuny Onagi ngane sirikal yago niero kamana enya jofunyo ingata duchi amar gi nyithino manyiri man kanya soba nya uyoma wod mama ne Steve kum luonga moda wuogo oganda luo oganda luo dwano nyisa dira kar nyiso mriam and anyisa temo ga nyiso no after election abro duogo TV ka ubro confirm gik mana wacha all true and gimo mi neno ka aongo problem adiero kinyalo wacho ka ini position moro no yieri MCA mana diera no dhimi bed affected mok yieri kuna diera dwani wacho set ngama independent kaka makam ongo position o create position kende to kao to move go oganda luo mana to yakonyre omiya dwana after 1 month uluonga ka kata ken the first week of Monday mar dwe kata second you just call me mondo wuogo oganda luo maka chopo 2027 to giwinjo gik mana wacho nigi anonge sama bro wonde ngato. This time we have to support Jalangoni for 2 term projects michako mambadi giri yao kaka ndeni stimuli gote kwan wadhi another 5 years projects will be complete finished kata kono Ruto woki tamne to joluo dong kale to 2032 to jaluo president not now 2027 unge candidate ma jaluo manyalo succeed malawa molo nyalego manyo nindo sa kit chunye kuma be en 2032 an candidates mbadi nyose wok wanda idhi wok atandi dhi wok rei ma boss na dhi wok people will decide jangweno babu be ni race okanyal we 2032 babu benti koro de lore pesa miloso gi security mingo kod kako ng'ei Kenya mzima mane madhi qualified to wan gimo mi wabedo gi Ruto en ng'ama ko promise wa ne mi wa president 2022 to the ng'ama mako lwete will be the next president kubose mako lwete jibo bedo rais mako lwete Kibaki otelo kaka Raila gingo mako lwete Uhuru obedo total mako lwete Raila obedo prime minister nyo mako lwete himself obedo rais koro ng'ama mako lwete 32 mane president 2032 kula kwa oganda luon mane wach madwa bedgo udwaro wach moro gochnu Steve giri Chuny Onagi mondo luonga alernu kama piny dhi Nyasaye konyu Nyasaye rit piny Nyasaye rit Chuny Onagi TV Nyasaye rit oganda luo te
to ket unya lego ni ndu kwe kama ninde nyamira gomine piny Mama Ilu Dinga, the ambassador of United States. Erokamano. Erokamano maduong' ahinya ko erokamano kuom yudo thuolo mari makende mondo mi chopi kendo twak achiel koda johera mag chuny Onagi TV. Ne kamoro amora mutiere erokamano bende wamedo goni nyaka rongo jwang' med luwo chenro magwa med wayo osiepe magi mondo luwo Facebook page mar Chuny Onagi TV. TikTok bende kidhi kacha idhi yudo wany koro mga jwang' kwaketo ne gigo maber kabisa Chuny Onagi TV. YouTube channel marwa bende luwa kacha kendo subscribe mana achiel kuom siro Chuny Onagi TV. Camp manita chenro and Steve James aka Nyakwar Nyaroni One Oritu Masani. Erokamano Steve. God bless. Amen. Ma en duond Onagi. Ma en duond Onagi.